Openji ka ni biro puonjo nyathini kata nyithindi mar mondo mi obi okonyi kose gijitegemea kapok wadhi mbele gi twak. Anya duoke kamae. In that point, I was arguing in this point of manner. Ka janyuol ka anajiweza, ana believe in future I'll be in a right position to support even my kids, whether they have money or not, I'll support them. Koro ana wuoyo ne janyuol ma ongego. Kuna wale growing from a humble background ma janyuol ne awezi. To iyudo nyathi janyuol ne ajiwezi osedonjo wuoch ikendo to joluo wacho ni mon chendo. Once ikendo, to some extent, some wives or women might be against you supporting your family. Even treat familia ni marach. Unapata sometimes jiwacho ni odhine ka ngato mondo runde matini. Mano mana Pat James. Kata kamano jokone mapano selinga yenyo wacha Jeff. Agombo wacho ni gimomiyo ok entiere gimoro ni hereditary poverty.